Kamara waiti jahera malolo TV na diuti maber arwaki makende maindi nchino mar Kuku mar wach mikelo nyikinde ka kinde kora njefu Oloo Mbaka. Diuti makawuona wach modu watu wake achiel kachiel en chung mar oganda mabende sani riwuok kwa achiel kachiel kaka ung'eyo ni higa manyien na seche gweko mag yiero. An kod rawere studio kaindi abro miye thuolo nyisu nyinge nyisu county ne kae to bro nyisu ni to en ang'o modwaro achiel kachiel e gwengewa mag Luo Nyanza. Kain kod ote namba wang'eyo ni kanywero pile pile Twitter to dinga Oloo kata Oloo TV. Otege kiduto obro yudogi kendo bro wuyo kodi achiel kachiel kalore kod gino ero mabende iwacho no arwaki studio moso ganda wa maneno Oloo TV nyisgi nyingi county ni mondo wadhi nyime. Erokamano inya an nyinga Peter Oruka Odera. An Ugenya kamiluongo ni Masiro Nyangungu. To an awuok e clan miluongo ni Puny clan. Ng'eni Ugenya wan gi clan machal Puny, Ger, Joka Mrembo, Joka Nyalaro, Uhol mo iluongo ni Joka Wenyi bende. To mago bende Joka Keny gine. Koro an awuok clan miluongo ni Joka Puny. Joka Puny. To jomoko bende luonga ni Kidi mar Nyangungu nikech dala wa iluongo ni Nyangungu. Koro ncha gimiya nying moro ni Kidi mar Nyangungu. Koro ginjo ng'ama iluongo ni Kidi mar Nyangungu to mano an. To an profession matimo tich matimo an gimiluongo ni international relations practitioner. To ncha paro ahinya ba bet piny ba loso gi jodongo. Kono gini ncha gi paro moro mar chung Siaya County as senator. To gin be giwinjo wachno to girwako wachno. To gipenja gik moko monego bed ni asetimo kapok achako kata paro wach bedo senator. Yes. Gipenja ni to moloyo gimonego atim ni ni mipango machal mage madwa kelo to pogruok mane madakele e ngima mar ji e Siaya County. To kasemiyo gi plans go emomiyo paro kendo bawacho ni nyaka bi balos gi jopiny ma jopiny ong'e ni Peter Oruka Odera en ng'ano mondo wane kaka wakonyo jothurwa kendo oganda Luo bende nyaka bed gi pogruok e ngimagi. Wang'eyo ni sani nitie jatelo ma iluongo ni Colonel Sanga ma governor mar Siaya. Kendo ikonye gi ng'ama iluongo ni James Orengo ma senator. To nitie weche ma nyalo chando chuny ng'at moro amora ma nigi wang'e. Nitie weche mopogore opogore, nitie mibadhi, nitie miriambo, to moloyo nitie kwelo mar mwandu mar jopiny. Nitie kwelo mar mwandu mar jopiny. Erokamano nya Peter. To kwelo ni awinji Peter kapok idhi nyime e weche mag kwelo mano era winjo maber kabisa. Adwaro mondo wachaki achiel kachiel kwa chako chenro weche mag kuogi kiduto idhi donje mi wachi maber. Nyisa ni kaka Peter Oruka in jal mosewuok kendo wache diere ni idwa chung kaka senator ma Siaya mano yo kochopo higa manyien. Nyisa ni ineno ka weche mag dongruok kwa chako godo e Luo Nyanza inyalo wache nango kidwa bedo jatelo mar jo Luo Nyanza nyaka wanyisa ni to weche mag dongruok e Luo Nyanza ineno ka osedhi machalo nade kata wan kure karango dongruok dala kaka chal to awacha diera. Yes. Wase mabor kaka Uganda. Chakre 1963 man choenwango uhuru. To wabedo gi jotelo machal Tom Mboya gine. Jaramogi Odinga gine. Yes. Ne waonge gi gimiluongo ni ugatuzi ndalo no. Ano devolution. To ugatuzi ema gima ne waywak ne ahinya ndalo no. To waneno ni kare gimoro ka iluongo gi kisungu ni scarcity mentality. Tiende ni mwandu ne dhi mana e kabila chiel nikech jatelo ma turgi ema ni telo machal koro wach ni Jomo Kenyatta. Yes. Kaka en wudo kuyu koro mwandu te ne dhi iro kuyu. Mano bedo gi central government. Kamano. Yes. Koro inongo ni joluo ne jomoko ma disenfranchise kaka dawach gi kisungu. Gi jomothir. Gi jomothir gi kiale gi chukuri. Yeah. Ma
giwinjo ka gimiluongo ni telo ni piny nodiyogi to odiyogi marach. To weche bende oselokre higni mokalo gi te. Wanwang'o ni joluo bende osomo, joluo bende timo ohala, to magi te kelo pogruok e ngimawa. To gima jotelo nego tim, ok onego gibed jomoko ma joasoya, ing'eyo, jomoko ma wacha weche to onge pogruok mineno e ngimani, onge dongruok mineno, onge tim. Gin ema onego bed ni gin gidhiro ji mbele, ka gisedhiro ji nyime mondo gipuonjgi ni mon gin nyithindo gi vijende. Kidwa loko ngimani, kata ka ok inyalo nwang'o pesa mar dhi wach ni university for instance, nitie gik moko miditim machalo ohala gine manyalo konyo ngimani, ineno. To karango weche gi te, anyalo wacho ni adiera to nyaka wawach ni ngima mar joluo osebedo gi pogruok, en mana ni joma ng'eny moloyo pod thagre. Koro manyiso ni sirikal ma gweng' ma wan go ni bende oganda wa pod chandore. Iwacho ni gichandore nikech weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag jotelo ma bende ohero weche mag asoya. Mago duto gin mibadhi. Koro nyiso ni to in Peter Oruka, in kijana ma bende pod wiye ler. Ji wacho ni samoro wan gi jotelo ma gin jodongo ma sani koro ne gisedak, sani koro giparo kaka jodongo. In sani ere ka dipo ni yieri kaka seneta midwaro mar Siaya noero. En ang'o minyalo timo, kata inyalo wacho ni en ang'o modong' minyalo timo for economic stability mar Luo Nyanza maber? Nitie gimoro kae, nitie gimiluongo ni osewach mang'eny ahinya. Osewach mang'eny kae ni joluo walo, ni joluo gin jomoko ma owero mana go koko, to kata ka jotelo moko manyien obiro to gigone gi ombulu, ineno. Gin gidwa mana jodongo ka ma ging'eyo ka. Gidwaro gone vijende kura. Gidwa gone vijende kura. Koro mae kima terwa chien zaidi. Nikech kirango jaduong' idwa gone kura no, en kama entie osebedo jatelo higni kata inwang'o ni moko osebedo jotelo mokalo higni 30. To pod inwang'o ni ng'ama tin zaidi ma kijana dwa mana gone jaduong' chakura. Manyiso ni jodongo gitiyo maber, nikech ka ojenda nyalo chako gone gi ombulu e kinde ka kinde, mano manyiso ni tije ber. Koro ojenda nyalo ni oyo wan jaduong' ni manyaka wadwok nikech jotiyo maber. Dawe gima nitie kae, kata kirango gi wang'i, kata kok ing'ama odak Siaya, kata kino ng'ama jalango moro modak Rift Valley, kuo madhi nyime Luo Nyanza we kata Siaya County kende, Luo Nyanza ka warango kanyakla. Wakawo Siaya County warange, nitie weche mwandu kaka ipogo donge. To wayudo ni sani Siaya County jatelo en ng'ane Kolonel Rasanga. To Rasanga ni ing'eni nitie kaka mwandu ni onego bed ni ipogo. To inwang'o ni pesa machal wach ni kata 1.9 million ichulo jaode ni imiyo first lady. To kipenjri ni karango Siaya County Referral Hospital, Siaya County Referral. Omenda miwacho ni chulo jaode mar 1.9 million ni bende iseneno mibedo gadieri ni imiyo jaode? Mano in fact mimiyo jaode imiyo dwe ka dwe. Bi usepenjo? Gima nitiere kata kipenjo. To un bi usepenjo ni to ang'o momiyo omenda ni dhika? Wasepenjo mang'eny. To bosemiyo duoko? Omiwa duoko ni first lady konyo gavana tich mang'eny zaidi. To tich ni kawatemo luwo, to kwane ni tich mane ni mitimo michulo mana first lady mar Siaya County 1.9 million. Kwane. Haya. Onego bedi Siaya County Referral Hospital. Onge yedhe. Sani onge yien kuno. Onge yien marach. Jotuo yenyo. Ma ipenjo kata Panadol tikoni ni rit mondi wago simu kama ibokel ya. Mondo kel Panadol. Koro magi wich kuot. Magi wich kuot moko nego bed ni dhi nyime e 21st century mwadake. Nikech tiende devolution en ang'o? Komi county billion 4
ni billion ni onego beni poge e yore mopogre opogre. Onge county mane okomi matin ne billion abich. No negi abich auchiel. Adie. Onge mano da ngwen ne gin counties mamoko ma ok ni luwo Nyanza. Adie. To inwango ni kata ginde kata pesa monego beni iloso go roads. Wan pod wayorore mane chuth. Penjori ni ta ang'o madhi nyime kae nikech wan wang'e ni pesa ni onego bed ni ikelo go dongruok dala, onego bed ni ikelo go pogruok e ngima ji mondo ji onwang' gine yien e hospital, mondo ji odhi e school, mondo ji onwang' jomopuro one kaka nyalo tero gine farming produce e chiro donge. To magi weche inwango ni chando wi ng'at mora ma wieti. Wach madwa penji en achiel. Be un kod members of county assembly? Un kod MCS? Wan kod MCS pradek. Un gi MCS pradek. In bende ni gi MCA mawuok nyaka kama yae e gweng' mari. Tije MCS gin tije adek. En oversight, en representation kachiel kod legislation. Oversight be giserango magipenjo magiketo motion e bura masiani oyo. Waneno ka omenda ok tii kama ber. Yedhe onge kaindi, wang'apani ok olos maber, magi ma ok timre. Bende gisekawo kama machalo kama magiketo oboke e bura masiani magiwacho ni oyo maindi to wadwaro duoko. We need answers. Be gisetimo kama. Wacho dier ni tich MCS gine monego obedni gikelo oboke. Yes. To une ma represent une monego dhi nyiso gi ni owe waneno ka kaindi onge yath. In kaka ng'ama nigi thuolo mar bedo e od bura. Ka oboke nieri idhi pedh kuchi penj ni to rasanga chiel ari adek ni ang'o momiyo ok timre. Bende usemiyo gi oboke nyiso gi ni owe kaindi waneno ka dhi marach. Chakre higa mar nikech ne omiyo gi grace period. Yes. Chakre higa mar 2014. Yeah. Wasebed ko penjo MCAs moloyo to MCA ma Athurwa ni losur gi jaduong'. Yes. Ang'o momiyo waneno ka weche gi ok dhi kaka onego bed ni iloso gi. Ineno ni pod wachano to kare iwinjo ni gima dhi nyime en mana asoya mimiyo MCA. Asoya ni ema miyo gi ling. Koro yojo ni kare ok onyal biro e nyim ji ma okonji ni range uru gima dhi nyime kae mondo wane kaka de wagol kata joma nitiere kae. Kamano en gima dhano ok nyal winjo. Wacho ni gima nitie sani wamany pesa mondo wane kaka wadonje telo mondo walok weche moneno gima dhi nyime gi maricho. Uno kaka jopiny untiere kod teko duto gin teko ma yweyo e wi oganda. Bende use ikoru mwacho ni owe wana kaka josiaya wadwaro riwre kanyakla mondo water paro mondo warikol governor kata warikol MCA. Maendi teko ma ungo kaka jopiny. Bende usebedo kod pur kaka jopiny ma se wacho ni oyo waneno ka ok wadhaj maber. Teko ma wan godo makatibo miyo en ni wan kaka joma noyiero jogi wanyalo luongo gi ma waket sei ma wacho ni oyo ok wayie kod telo nieri wadwani wachak wayud jatelo moro. Ndiye gimoro kae ingeni ana era diera. Yes. Ingeni ana wuod japuonj. Wuonwa niluongo ni the late Professor Henry Odera Oruka. Yes. To joma ng'eny ong'e ni e wach project bare iluongo ni Sage Philosophy. Yeah. To Sage Philosophy ni ema kiwacho joma ng'eny nyalo paro jaduong' Henry Odera Oruka. To mano thenge. Yes. Jo siasa gin jomoko ma ok wach ni te ok nyal yud igo simu ni ok kaw utemo ndiko email be ok gidwoki. Koro kata ka gimiyo thuolo en mana thuolo moro mar dakika moko abich moko par gikono woni wabobedo gi bura wabobedo gi town hall moro marach to dakine. Yes. Ineno. To MCAs mad ipani dikonyu timo gima hamano ema ok dwa loso weche go nikech gin giwuon gichamo mana soya. Inono wach mantie. Ino shiro maondo. Yeah. Koro mano emomiyo asika wacho ni wan oneno gi team na ni gimodong kae higa mabiro 2017 waikre uru wabed gi manifesto walos gi jopiny mondo wane kaka dwachokre mondo wan ema bed joma nyalo kelo dongruok e dala. Ineno. Awiji. Ma emomiyo an kaka Peter Oruka Odera na bed ping bacho ni higa mabiro 2017
nyaka anga erokamano Nyampita. To ang'o momiyo iyiero mana chung' e kom mar Senate nyiri? ing'eni kirango structure mar county gi administration system, Yes. to warango positions ma ji goga ombolo dong wanwango ni ji goga kura ne president, Yeah. MP, senator, governor, kod MCA. adi. To na bed ping ba wacho ni gik madhi nyime gidhi nyime e county mangima. Ineno gidhi nyime Alego, gidhi nyime Rarieda, Ugunja, Ugenya, Bondo gi Game. Koro ka chung mana MCA e ward moro Ugenya kacha. Ok apani nitie pogruok malong'o madakel e ngima ji. Kan mana gi influence moro matin e ward na cha. Yeah. Gima bokelo pogruok gi dongruok e dala ma dhano diwinje piny mangima en ni ka achung position moro madikel influence ineno ma ji diwinj wachna malong'o. To position ni kaka an napime babet piny kenda balamo Nyasacha. Yes. Bomiya paro ni Oruka chung Siaya Senate 2017. Kanyo ema neno ka di kel pogruok ma jopiny ywakne sana. Oruka awinji maber. Ing'eyo ni Senate ka indiki dhie to gima udhi timo maduong' mokalo en ni tich maduong' mar Senate en oversight. Magirango kaka governors marwa tiyo to moloyo kod mwandu mag jopiny. Tich mar ariyo ma bende Senate timo en tije go mag loso chike. Iparo ni ka indiko ketie to karang'o minyalo timo makare? Inyalo bedo jal marango jogi e yo makare maneno ka gitiyo gi mwandu koso en ang'o minyalo timo mondo ikel the difference? Ineno ka warango kata gik matimre e bwo chike luo machal nyombo, machal bedo gi bura marango weche lo kaka ipogo lo gi weche moko. Wanongo ni wanyalo tiyo gi chike luo gi mondo watem kelo pogruok kata kirango wach ni ka dhano dibed gi dhao e gweng'. Yore mabecho ma dhano diwinj be madikel ma dhano ditigo mondo otheg ji en weche chike luo. Yes. Ineno. Awinji. To magi bende wariyo gi gimiluongo ni modern judicial systems. Ka wariyo gigie machal gik manitiyo go Rwanda machal Gashasha Courts. Gashasha Courts en mana tiyo gi chike jo Rwanda gi modern judicial systems kaka wang'e cha mondo item kelo pogruok moro ma dikel system moro malong'o ma beji diluor system no. Yes. As law abiding citizens. Yeah. Mano e gimineno ni koyieri kaka Senate nyalo timo. Mani penje mana gimoro achiel. Koro nitie gik mwasetimo on the ground. Yes. Nyisa gik misetimo ne oganda mondo giwach ni adieri kata kopo ni Peter Oruka wuoyo to ok wuoyo ni ogodhoge to nitiere achiel ariyo adek mosetimo kata kapok oyiere. Ang'o misetimo ne oganda mantiere Siaya mondo ilok ngimagi kaka in Peter Oruka kata kapok iyieri? Nitiere projects mwanyalo kwano ni mae ndio tim kod Peter kata nyithindo ariyo adek misekonyo? Ntie wach skunde ineno to wase rango machal kine kirango kata Ugenya kuma ae Masiro kacha. Inwango ni school mang'eny onge textbooks kata primary school kata secondary school. Koro wase wuotho mang'eny bo watero textbooks e skunde machal gine kirango Ohando primary school gine. Ntie primary school mo ilongo ni Kwede primary school. Was a target a lot of primary schools in case as much as in free from primary education or subsidized education kirango public school mang'eny intino hinjre ni kech gionge textbooks machal jo private schools. Koro inwango ni jo private schools kalo penj to jo public school reme penj marach kabisa. Kato mano thenge kapod warango wach somo an kaka Peter Oruka adwa
make sure ni nitie gimiluongo ni wadwa ensure ni ng'at mora nigi somo mokalo form 4. Everyone in the country should have post form 4 education. Mae achiel kuom yore madwa kel lokruok e ngima ji, in the sense that ka ji indiko mana e low wage service sector, machal joma luoko mtokni, joma tedo, joma chalo waiters gine, onge pogruok malongo madwa nwang'. Koro gima dwa timo en ni adwa make sure ni joma ng'eny kabisa nigi access to gimiluongo ni post form 4 education. Tertiary college moro mar vijana dhie mondo ginwang' kaka gikelo pogruok e ngimagi through credentials magi nwang'o kuno. Yes. Ka omedo gi mano, nitie weche infrastructure. Roads. Pod wan gi barabara mang'eny zaidi e Siaya County mara monego bed ni pesa mwandu mancho pog cha. Pesa no otigo mondo oket tamak barabara ki. To mano pok otimore. Wano wani pod ji yoro mane chudo kaka koni cha. Ineno. Chakre an pod ang'ama tin zaidi. Ineno. An mana gigni 20 gi gaberio. To chakre nyuola 1989 nyaka sani. Ntie yore mapok na neno tama kata giwang'e kata nyaka kawuono. To magi pogruok madwa kelo. Kata kidhi Alego, kidhi Rarieda, kidhi Ogonja, kidhi Bondo gi game. Pod ok wane tamak roads, barabara mar tamak kaka onego bed ni waneno, nikech ntie gimi onego ing'e ni kirango economic development. Ntie gik ma dikel pogruok ngima ji, be dikel mewo, be dikon ji mewo, to achiel kuom gigi en gimiluongo ni infrastructure. Ka ji onge infrastructure malongo, onge kaka ng'ama puro chande diter crops ge e chiro. Yes. Awinji Peter Oruka, gima dwa ni wach mogik en ni kol ni mogik ne jo Siaya mabende dwa ni mondo ibed negi kaka senator ka dipo ne yieri higa manyien wuok kod jo Siaya gweko. Dakika achiel. Jo Siaya County go ganda luote. An nyinga Peter Oruka Odera. To ana ugenya kamiluongo ni Masiro Nyangungu. To adwa loso kodute e yo maler zaidi kenda konu adiera. Kinde mwadake ni weche richo. To gimone gwa tim ni wayaw wang'wa mondo wane gima dwa tim kendwa mondo wati gi joma ong'e gima timo. Koro higa mabiro ma 2017 adwa ni ng'ato ka ng'ato to moloyo to vijana te kauru kura. Nikech kura ni ema bo konyi kelo pogruok e ngimani. Kura ni ema bo kelo chiemo e mesa. Kura ni ema bo konyi dhi skul. Kura ni ema bo konyi nwang'o yien kidhi e osiptal. To higa mabiro adwa ni ugone kura ne party milongo ni Orange Democratic Movement, ODM. To ugone ng'ama milongo ni Peter Oruka Odera kura 2017. Mana wach ma iwe godo oganda go koma wuok Siaya kabende gini ni achiel kachiel ka Oloo TV ka wacho ni Peter Oruka idwa ni mondo yiere achiel kachiel kaka senator manyien mar Siaya. Danga penji mapiyo mana seconds predict ni to senator ni masani ka wa mi 1 out of 10 inyalo rate ni oseti at what percentage? Mano James Rango. Ka wacho adiera achiel wi 10. Ma ok nyiso gimo sete marach kata maber nyiso ni achiel wi 10 nyalo kete kanyo. Orengo dami 5 governor governor dami 2 governor nyapete agori ro komendo na nyago chopo achiel ka chelo studio odije makawoni wacho ni governor ma mi 2 wi 10 orengo miyo 5 ewi 10 agoni ro komendo ni mbele ko yieri ka odiponi ogana ma Siaya yieri to ok gibi chopo no kaindi igalo 2018 ka wacho ni Peter Oruka mane wa yiero mane ni Oruka mane wa yiero mane ni studio di jabi korema na ng'ato mono no NB olokore jo mibadi kaka no wacho chien kwa kane poko yieri ko daktemre ero kawre ko studio mind en Oloo TV mind en Kuku mar wach Oloo Mbaka.